ung'eyo matut e wi sigand gweng' ma wuotho gik mayudore Migori? Gweng' ma wuotho gik en achiel kuom mago ma nyingegi nikod tiendgi kendo chakruok margi nitie, giko margi bende nitiere kendo igoye mbaka. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo miyowa ler mar wuotho gik e chenro mar ng'e gwengewa kawuono. Nyakwar Ramogi, machiegni kendo e tielo machielo e chenroni mar ng'e gwengewa. Kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Migori, kuma owuok, othoch rakuom, ofuyo ma odhi opiyo kamoro ni wuotho gik ma bende yudore e sub kaunti ma Nyatike. Ka isewinjo kata sama iwinjo nying gweng' kata kamoro ni iluongo ni wuotho gik, bende isepenjori gima dine mi chak gweng'no ni wuotho gik? Machiegni. Mana kaka pile wachako kod paro mopogore e wi kaka jogweng' lieko kotenore kod nonro mar nying mar wuotho gik. Gimomiyo ka iluongo ni wuotho gik, manyiso ni kae kuma wuotho gik godo. King'iye, ineno ka yo katoke koni onge kendo gima chielo manyalo chako timore machalo ndara manyiso ni nam ema nitiere toke kono. Mano emomiyo iluonge ni wuotho gik. An ka abiro ka to nikech ne en nam ema ogik kacha nikech ok inyal wuotho koro kia koni michak ikal ma kikalo to iidho mana yie ichomo Migingo. Koro emomiyo nokete ni wuotho gik ma kia ka to koro ogik mana ei pi. King'iyo kaka wadhi ka, nam ema ogik. Onge kuma chielo michak idhiye. Ma kidwa ni idhi mbele, chuni ma nyaka idhi mana e nam. Koro onge lowo ma michak inyono kidhi mbele. Kae kuma ogik, maonge kuma chielo michak iringo, kinyalo tiyo gi gari to kae migike, maonge kuma ichak ikale. Koro gima inyalo tiyogo kendo mondo mi idhi kuma chielo, inyalo tiyo gi yie e part of transport kidhi Uganda, inyalo tiyo gi inyalo tiyo gi yie kendo kidhi Tanzania, kendo inyalo tiyo gi yie kidhi nyaka Homa Bay, kata inyalo tiyo gi yie kidhi Migingo. Mano emomiyo iluonge ni wuotho gik. Bang' winjo paro mopogore kaka jogweng' oselieko e wi kaka giparo gima dine mi chak gweng'ni ni wuotho gik. Nyakwar Ramogi, we koro wawinj ane adieri mar wach kod kukune kotenore kod gima dine mi chak gweng'ni ni wuotho gik ma ong'iyone nyaka chieng' kawuono. Nying wuotho gik ni en nying manyoro ma jolupo manobiro lupo ka. Kane gibiro ka gitudore gi kuonde ma giaye, giwacho ni ka ubiro ubiro yudowa wuotho gik. Wuotho gik nikech ne onge kama kendo wuoth ne dhi medore kadhi mbele. Nam nogik ogeng'o kanyo. To kidhowa ka iluongo ni Mugabo. Mugabo ni ne en akerekeke mane joyiedhi luwo. Joma Tanzania kadhi Kenya, joma Kenya kadhi Tanzania. To kane sirikal obiro, kaeri e kama nikwang'e askeche mane a kamoro ni Sori kadhi Sirati Tanzania. Ma kama antie e kinde machon ne en kar jo Tanzania. Ema ne oketo kata ruodhigi mane chokonegi pesa katero kamoro ni Sirati. Koro kaeri en kar tudruok mar yore mane wuotho e nam. To nying mar wuotho gikni en nying mokel gi jok miluongo ni jolupo. To wan ne wang'eyo ni en Mugabo ma joma ne biro ng'iyo udonjo kacha. Koro kane gibiro giwacho ni gidhi Mugabo mokwongo. Koro ae wach mar wuotho gikni to jolupo gi jowuoth ma kata joma ne a malo kocha kobiro kogik ka koro onge kama otimre nade odhiye. Mano e tiend wuoth orumo ma koro nobedo manyien. Mana kamano nyakwar Ramogi wasewinjo ler motenore kod nying gweng'ni gimomiyo nochake ni wuotho gik mana kaka oseyangnwa ni kae ma wuotho gik godo kendo onge lo moro amora minyalo nyono. Kae nyaka iti mana gi nam eka inyalo chopo e piny machielo minyalo nyono e lo ma kata an be aneno gi wang'a. Koro we wawinj anena ni wuotho gik humbe landore kod wach kata timbe mage. Olandore kawuok e cave mare mantiere Wantie ka gi cave magolo ji kuonde kuonde mopogore opogore. Nwang'o jopinje ma oko biro ka gidonjo e Kenya ka to giwinjo ni cave moro nitiere koni ni Mugabo kata wuotho gik. Kendo gitimo matek, gibedo gi gombo mar dwaro bire mondo gibi ginene kaka ochalo. Gima lando Wuotho Gik en kaka chiko mar rech. Ka en kilwa mar rech ema dhi e mbele kabisa. En kaka waluwo ka rech machalo omena, machalo mbuta, ngege yudore kae e Mgabwa kae. Mokwongo gima Ume landre godo en cave, machielo en rech mayudore ka kabisa. Wayudo rech through namni. Wan e tie nam kendo wan e mwanzo mwisho mar nam. E seche ma umb kamoro landore, bende nitiere dongruoge ma gweng'no yudo kokalo kuom humane malandoreno, koso kaw oko ema ng'eny. O dongruok ok ane ahinya nikech lupo ni emobedo gima duong' ahinya ka. Koro kosebedo gima duong' ahinya emomiyo orwako welo ma kuonde kuonde. Mier ne nitie gundini. Ineno kaka kidi mabor cha. Mago e chiel mane ka gidonjo to gigedo, mago e gedogi. Koro nyaudi giketo e igi ka giluoro wasigu. Kwapimo gi chon, kendo sani wadawa wach ni dongruoge mane nitiere chon aneno ni sani ok ber ahinya kaluwore gi rech mane osedok chien to sani rech tin to ok otin ma ni ok onyal dhi mbele odhi mbele kaluwore nikech rech ne pod wageno kuome. Kwapimo chon gi nyaka sani, inwang' ka chon kacha wan kaka jowuotho gik ninwang' ka ne waonge gik mane chalo kaka osiptende kendo gi nyaka sani sirikal mwan godo notemo matek mokelonwa dispensary wantiere godo Mugabo ka. Wuotho gik e dho nam kaendi ondiko ji mang'eny. Ondiko joma notieko klas 12, jongware yudore iye ka. Koyudore ka rech oa e nam, wanyalo ting'o gik machalo rech kwatero custom, mano dongruok. Aya, mar ariyo bende nam be wanyalo dhiye ka tich onge kaka sani tich okosowa, gima wanyalo timo onge, namni ema wategemea. Dongruok ma wanya kwano gi sa wan chien e dongruok dawach ni wan gi dongruok maber kata king'iyo kaka gi sani ineno ka sitima onge mago e dongruok mande wagombo opara ineno kaka yore chalo mamalo kara ka yore richo koro wan chal ka gima ok wadak e Kenya wachalo mana jogo modak Tanzania. Kata obedo ni jodak mawuotho gik kwano dongruok achiel ariyo adek, ywak to pod gin go modhuro ma gigombo ni sirikal owinjo winj ywakgi kendo chop oresgi e mapiyo. Gima wanyalo kwayo wan chal ka wan kaka sirikal wich owil kodwa wachalo jo Tanzania nyaka wachakre e higa mar Kenyatta waonge yo madonjo ka chalo ka wan wawegi waonge ng'ama nyalo lando nyingwa ni Muhuru chalo kama chalo kama chakre higni go duto kuondego duto oseyudo lam to wan kaka ne ubiro uneno kaka yore richo sikunde bende pok wayudo sikunde mabeyo. Koro gima nyo dwa ting'o nyingwa malo to pok ogernwago en kama ne uneno cave no. To cave no osewache higni gi higni ni mondo ogere. Koro ka do ogere en ema nonyalo medonwa maendeleo ei gweng' ka. Gima wakwayo maduong' ahinya en taya, barabara nikech barabara no ema dimi ohala wuothi. Cave wa ni osemiyowa kech kamano nikech ok wanyal onego gere, county onego gere, nyithindwa nyalo yudo, nyithindwa mantiere iye kae nyalo yude kata konyruok. To shida mwantiere godo gi dispensary marwa, wan gi shortage mar staffs, inwang' ka wan gi Mugabo dispensary, workload nitie, jotuoche bire mang'eny kabisa. Nikech wan gi island ka kaka Migingo, inwang' ka jotuoche a Migingo kendo gi travel ka gibiro Mugabo kata wuotho gik e dispensary. Mondo mi ginwang' services e yo mowinjore, inwang' ka staff en staff achiel. To mostly staff no inwang' ka odhi ga e seminar, inwang' ka MOH bodich kode kaka nyatike. Koro mondo gibi ginwang' daktari ka daktari nitiere ka, onge. Koro wakwayo government marwa, kochakore kuom MCA marwa, opush gini to the level mar county government mondo gine kaka ginyalo medowa staffs Mugabo. Kwayo marwa en ni gavana marwa Ochila Yako Obi e wuotho gik Mugabo mondo okelnwa dongruok, olosnwa para, kata king'iyo waonge gi kuonde ma wanya kane rech. Coolers waonge godo. Ne CS marwa Opiyo Wandayi, ne wakwayi, nyocha waneno ko oyieri kendo waduoko erokamano ne yier mane oyieri godo. Parwa achiel kuom bich ma Mugabo mondo wan wayud dongruok machalo kaka sitima maonge kani, mondo wan bende wachale kuonde moko kaka e Kenya ka. Mana kamano nyakwar Ramogi gi kanyo mwachopo godo e giko mar tielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Omiyo kik idhi mabor. Med kete mana e wang' jowi mari mar Ramogi nikech kae ema juma manyien bende aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Orite masani, nyinga Millicent Adhiambo kata kiero inyaluonga ni Nyaboma.